Biro chuno oganda jokenya mondo ikre mar tiyo okanda kuom thuolo malach bang' jatend piny William Ruto kwedo chenro moro amora mar miyo jopiny fuong'ruok kuom thuolo machuok ewi pek mar ngima. E romo moyiedhi mar buch tend migepe, Ruto ramo ni chenro mage mag medo osuru gin mago mag miyo jokenya fuong'ruok e higni mabiro kendo ok bi loko chung' mare. Ma biro e kinde mar riwruok mar miyo, jodolo mag jokopere kod riwruoge makedo ratich oganda osebedo ka jiwo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo oket chenro machuok mar miyo jopiny fuong'ruok kaachiel gi duoko piny osuru mamalo. E mano manenore kaka bayo tong' e wang' riwruok mar Azimio kod jodolo mag jokopere mosebedo ka jiwo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo oket okenge machuok mar duoko piny pek mar ngima, jatend piny William Ruto owacho ni ok obi luwo yore machiek e miyo jopiny fuong'ruok ewi pek mar ngima. We've had to make very important decisions. Sometimes not very easy, sometimes not very pleasant, very difficult decisions to be able to take the country forward. Ka oloso e romo moyiedhi ma jotend migepe, Ruto omako chung' motegno ni kata nade ok obi loko chung' mare ewi chenro mag bero uchumi ma pacho kae, kendo nyiso oganda jokenya mondo oikore mar hado okanda. We must always focus on making the right decisions, and we must always focus on the greater good of the Republic of Kenya, and we must never be short-termist. Ruto lero ni jopiny nyaka ikore mar winjo matek kuom thuolo mabiro kaka yo mar kelo ber e higni manyime. Jatend piny oramo ni jotelo nyaka ikore mar kawo chung' motegno seche moko ma ok ging'iyo kaka jopiny dhi rwako chung' makamano, ponono ni okang' makamano ni kare. We must always make the right decision, however difficult it may be. You can never go wrong by making the right decision. You cannot afford to be casual. You cannot afford to make convenient decisions because of what you think it will earn you, it will give you some little mileage here and there. E juma mokalo, riwruok mar jodolo mag din jokopere ne oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom thung'o jokenya kod osuru mamalo kaachiel gi dino itgi ne ywak mag jopiny ewi pek mar ngima. We appeal yet again to the government to find reasonable balance between the desired income for the government and the minimum protection of the basic needs of the very ordinary Kenyan and respect to their dignity. Our true patriotism and true leadership as government, churches, all faiths can only be measured in the care we have for the most vulnerable in the society. Riwruok mar Azimio bende ne obwogo matamore keto kokgi e ripot mogik mar komiti mar twak, poni ripot makamano ne oremiyo pek wach mar duoko piny pek mar ngima. Ruto kata kamano oparo ne jotend migepe mare ni nyaka gichwal chenro magi e yo makare mar bero ngima jopiny. This retreat is therefore positioned as a unique governance tool within the overarching accountability framework that the administration has established to continually take stock of the progress we are making in honoring our social contract with the people of Kenya. This team has held into one team. As a result, I have no doubt in my mind that the task has been given to us, people of Kenya, we shall be able to appropriate and we shall be able to discharge. So to each and every one of you, congratulations for what you're doing in your departments and ministries. Makamano nenore kama dhiro chenro mag twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza ma onego chwal report margi mogik tarik 26 dweni. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.